Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok iwe wadhi nyime gi weche manyien mago imore. Piny owacho oket e nyong'ong kuom nindo e omenda mayo bilion 100 mag siro chenro mag somo ni sikunde mag primar kod sekondar mag piny owacho e kindi 2020-2024. Report mar Janon buge sirkal Nancy Gadhungu bende yango ni sikunde 6 mag Miriambo ne oyudo omenda mag tayo somo maromo siling milion 880 e thuolono kata odoko ne gin sikunde maonge kata sikunde manyawawa. Jafombo marwa Chris Owino nigi ler mathoth ewi wachni. E report mare, Janon buge maduong' mar sirkal oketo migawo mar somo e turubim kuom moke omenda mag sikunde mag piny owacho maromo bilion 117 e kind higa mar 2020 kod higa mar 2024. Give you the chance to take the committee through. E nyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirkal tiyo gi omenda jopiny, Director mar nono buge sirkal Justus Okumu oyango ni kuom omenda makamano bilion 71 ne en mar sikunde sekondar, bilion 31 ne en mar sikunde mag junior sekondar, kaachiel kod bilion 14 mag sikunde primar. There is Kenya shillings 31,981,877,799 for junior secondary, as detailed also in Annexure 4, and Kenya shillings 14,048,116,230 for primary schools. Nyong'ong mar Nancy Gadhungu odhi nyime kod luoko lewni mochido mag sirkal e nyim jopiny bang' lero ni omenda maromo milion 889 ne ochwal ne sikunde manyawawa maromo 6 e pacho kae. 6 schools that received capitation amounting to 889,348 had ceased operations but received the capitation. Jakom komiti mar Pak Tindi Mwale kod jokanyo mag komitino onyiso apisi mar Auditor General mondo ket nyinge mag sikunde makamago oyanga ne jopiny. I would really wish that you table for us to do a comparison so that we are able to establish which schools are these that don't appear in names and still get the capitation, even amounting to 11 million. The way you have stated, we have one, you are stating around 800,000. We would like you to give us the annexes so that we are able to cross-check. I hope the schedule, as you said, will give us the names of the ghost schools, and there will be audit trail to trail it to the exact person who pressed the button to disburse the funds and where the funds ended. And that must be a very heartless Kenyan who should not deserve to roam the roads and the streets. E fweny machielo, Auditor General wacho ni sikunde mamoko maromo 71 ne oyudo omenda maromo milion 55 kata odoko ne giyudore e counties mopogore kod mago manie buge mag migawo mar somo. The audit established that some schools which received capitation were classified in names as appearing in counties and sub-counties which differed with the records maintained by either TSC, NEC, and KEPSEA. E komachielo, sikunde 13 bende ne sirkal omiyo pok mar omenda maromo milion 11 kata odoko ni nyinge mag jopuonjre maggi ok chal kod mago manie rejista mar migawo mar somo mong'ere kaka NEMIS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mogi maloyo jopuonjre 400,000 nyalo biro rem donjo e kunde tiegruok mamalo kaluwore kod achiedh